Gimolonwa Odwadu 97.3 FM. En kanyo sa deko kadho dakika 4 machiegni winjo weche manyien adimba e thuolo ni eri kamotelo gin weche geko manyien mago ma wamiyo pek. Kenya kaachiel gi Rwanda oketo kogi ogirimiti maromo 10 madhi konyo jiwo kwe kaachiel gi weche geko mag dongruok. Ogai mar Azimio moluor Raila Odinga olero ni loso ywak magi ka okadho od bura ok oromo. Grube mag saga e nyakache mane oyudo dok chien kaluwore gi midhusi mar korona oyudo sir mag mwandu geko mabiro konyo ting'o malo ngimagi mapile. Jopuonjre 380 oyudo basari maromo siling milion 3.8 kowuok e agulu mar ngaf mar kaunti nero Masawa. Weche manyien adimba ikeloni gi an Evance Odhiambo. Kenya kaachiel gi Rwanda oketo kogi ogirimiti maromo 10 madhi konyo jiwo weche geko mag kwe kaachiel gi dongruok e kind pinje ariyo geko. Jatend piny owacho William Ruto kaachiel gi nyawadgi ma Rwanda migosi Paul Kagame owacho ni pinje ariyo geko yie mar tiyo kanyakla mondo mi koro kony jogegi e weche geko mag dongruoge. E ogirimiti ma kamago, Kenya kaachiel gi Rwanda dhi yaro welni kaachiel gi golo oko moko kuom obadho mosebedo ka ng'iko winjruok kaachiel gi ohala e kind pinje ariyo geko mano Kenya kaachiel gi Rwanda. Jatend piny owacho ni Rwanda e limbe mar ndalo 2 kama odhi kete koke ogirimiti mamoko kaachiel gi rado gi moko kuom jotelo mobiro gwelo mondo mi koro ti kanyakla e weche geko mag dongruok e kind Kenya kaachiel gi piny Rwanda. To kane oloso e piny nero mar Rwanda kama entiere limbe mar ndalo 2, jatend piny owacho William Ruto ne olero ni ok onyal bedo gi mosruok moro amora gi ogai mar Azimio moluor Raila Odinga e weche geko mag telo e pacho ka. Ne oloso kama e wach nero. E weche mamoko, grube mag saga e nyakache mane oyudo dok chien nikech tuo mar korona oyudo sir mag mwandu geko mabiro konyogi e yutogi ma pile pile. Otieno Jack Otieno gi ler mathoth kowuok e kaunti ma Kisumu. An manager office of the Senator Kisumu County. Kawuono ni weche maduong' ahinya wan gi mor kwachopo e sub-county ma Nyakach. Wachopo mondo wang'i ane ni COVID-19 ni en gi teko manade kuom grube mantie Nyakach. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama skunde maromo 91 e ward 7 e kar chung' od bura ma Karachuonyo oyudo yien maromo tielo 200 ma koro dhi konyogi e weche geko mag pidho yien e seche gi eki ma koro koth chwe gi dwaro makende mar rito alwora e gwenge ma kono. Wadhi e kaunti ma Siaya kama jopuonjre maromo 380 oyudo basari maromo siling milion 3.8 kowuok e apisi nero mar ngaf mar kaunti ma Siaya. Yvonne Ochieng nigi ler mathoth komakore gi wach nero. Ngo mag Luo e Migori County mor gi twak ma jatend piny owacho William Ruto kaachiel gi ogai mar Azimio ne osingo mar keto gino manomiyo koro ne ochungo ng'anyo mane osebedo katimore e kinde mokadho. Tino Carol Miyawa gi ler mar wach nero. Kelo midhiero mopogore opogore ne oganda kaachiel gi rech e nama. Filda Odanga nigi ler kowuok e kaunti ma Kisumu. Chako chenro mar timo ler ne aoche madonjo nam Lolwe motelo ne romo mag weche rech kod lupo e boma ma Kisumu ma bende ong'ere kaka Fish Fiesta. Kane otelnegi kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o e chenro mar golo yugi e aora ma Wigwa, ojiwo oganda mondo koro we wito yugi e aoche go madonjo e nam Lolwe ma lilo nam. Kende weche geko mane wan godo, Kenya gi Rwanda oketo kogi ogirimiti 10 madhi konyo jiwo weche geko mag kwe kaachiel gi dongruoge. Ogai mar Azimio moluor Raila Odinga olero ni nyaka sani loso ywak magi en manyaka timara kokadho e od bura kaachiel bende giloso aput mokelo kanyakla jodito mopogore opogore. Grube mag saga e nyakache mane oyudo dok chien nikech tuo mar coronavirus oyudo sir mag mwandu mabiro konyogi e yore geko mag yuto. Jopuonjre 380 oyudo basari maromo siling milion 3.8 kowuok e agulu mar ngaf mano mar kaunti ma Siaya. Kae weche matimore e pinje maoko, jatend piny Rwanda Paul Kagame olero ikruok mare mar biro dhi e rutaya bang' tayo piny nero kuom higni geko maromo 23 mokadho. Weche manyien adimba duogo ni saa 7 odiechieng' bang' saa ka saa ibiro bedo kido weche manyien e yor nero machiek. Nyinga Evance Odhiambo. Radio nam Lolwe Odwadu 97.3 FM.